fort filloj të të dojë, sa dëgjoj për ty o Muhammed. Selamu alejke ja, ja Rasul Allah. Selamu alejke habibi, ja Nabi Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina alkarim amma ba'd. Amoso ni okwe uru kwe mar Ruoth Nyasaye obed kodu. Mano e meaning mar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruoth Nyasaye omiyowa puonj mang'eny e din mar Islam. Kawuono wabiro wuoyo e wi puonj ma dhi korka ich lit. Ich lit en tuo ma idha shtaala fi shakhsin tafarraka bainahu wa baina amalihi. En tuo ma kodonjo kuom ng'ato to keto timbe mag ng'acha mabeyo bedo kod ng'ano mabor. Ng'ano en obedo ng'at ma jaricho pile ka pile e mbele Ruoth Nyasaye. Wayudo puonj e hadithi mokelnwa gi japuonjre jaote Abu Huraira, kwe gweth mar Ruoth Nyasaye odhi kuome. Wachonwa ni qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, en adier makene jaote mar Ruoth Nyasaye nopuonjo jopuonjre mage kaachiel gi an gi in niya, la tahasadu, kik ubed jogo ma igi lit, kik ubed jogo ma igi lit gi gige jowetegi. Mama en puonj ma onego bed ni ng'ato ka ng'ato ng'eyo. Owadwa kata nyamera ma kawuono winja sani, jaote Muhammad puonjo ni kik wabed jogo ma igi lit gi gige jowetegi. Nikech jalno ma iye lit gi gir wadgi, yot ne mondo mi otiek gir wadgi, kata yot ne mondo mi oneg wadgi, kata yot ne mondo mi otim marach ne wadgi ma Ruoth Nyasaye omiyo, to gima omiyo be onge. Ma nyiswa niya, fa innal hasada haramu al-kabairi. Ich lit en gima okuong', en gima haramu, kendo en gima en achiel kuom richo madongo. Ich lit en gima haramu, kendo en achiel kuom richo madongo ma Ruoth Nyasaye odagi ni kik wabed godo. Wa huwa tamanni zawali ni'matal ghairihi. Ich lit en gombo mondo mi ber ma Ruoth Nyasaye omiyo wadu oa kuom wadu obi iri. Ich lit en gombo gino ma Ruoth Nyasaye omiyo wadu mondo mi gino owuog, gima Ruoth Nyasaye omiyo wadu no owuok kuom wadu obi iri. Ma e tie gima iluongo ni ich lit. Ibedo gi ng'ato nigi dhok kata par, tigombo mondo mi dhok kaka oa kuome obi iri. Ioro nyaka jokuoge mondo odhi okwal dhok okelni. Ma en achiel kuom richo ma Ruoth Nyasaye ok dwa. Seche mikawo gir wadu kimaye mondo mi en obed maonge go iner ni in godo, in ibed achiel kuom jogo ma jomach. Kata ng'ajalni nigi mwandu, idhine piny kipiny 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 piny, idhine kipiny piny, idhine kuom ajuoke, iwuothone kuonde maboyo boyo, mara kauni ni Uganda, kauni ni Tanzania, imanyo kaka dang' itude kata itweye mondo kik obed gi mwandu, mwandu ka orum modong' maonge gi mwandu, ni mano ema mori. Mano ok gima ber, Ruoth Nyasaye odagi. Ruoth Nyasaye puonjowa din mar Islam ni kik wabed jogo ma igi lit. Jaote Muhammad be puonjo ni kik wabed jogo ma igi lit gi gigo ma Ruoth Nyasaye omiyo jowetegi. Sawa'u tamanni intiqaliha ilayhi am la. Wakad tathabaqat milalu watawafaqat ala dhamihi wa qabai wa qabi wa kubuhihi. Jogo ogendni kogendni kata chokruok mokwongo jogo manokwongo nowang' piny kar ka kaka jodongo jogi duto te okwedo gima iluongo ni ich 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 lit. Dinde duto bende okwedo gima iluongo ni ich lit. Ka in iyi lit to ing'e ni okwedi e bwo loch mar Ruoth Nyasaye, okwedi gi loch mag mar Ruoth Nyasaye, kendo okwedi gi loch mar jopiny bende odogo okwedi. Koro in ng'at mokwedi gi ng'ato ang'ata. Jopiny okwedi kendo loch mar Ruoth Nyasaye kata chike mar Ruoth Nyasaye bende okwedi. Ruoth Nyasaye bende okwedi nikech in ng'at marach, ok ihero gige joweteni, ihero mondo mi in ibed godo, lakini ji to kik bed godo. وفي وجاء في العدة الأخبار أنها أن أخبار آثار أنه يأكل حسنات كما تأكل النار الحطب. Kendo wadogo yudo kuom puonj mag jaote Muhammad ni ich litni chamo beyo mar ng'ato kaka mach chamo yien. Yani kopo ni itimo ilemo to iyi lit, lembi cha chal kayiem kanono. Ilemo lemo abich pile ka pile, idhi e muskiti, isomo Quran, Quran misomo cha dhi ka dhi nono, dhi nono. Chal itimo chalo ng'ama timo zero work nikech ibedo ng'at ma iye lit. Koro kata isomo mana Quran machal nade to pod iyi lit gi gir wadu, Quran di cha ok ok idh malo kuom Ruoth Nyasaye. Malaikni ok kaw beyo mitimo mar Quran nikech iyi lit. So lembi milamo bende malaikni ok kaw ka idhigo e polo nikech in ng'at jalno ma iye lit. Lembi milamo be malaikni ok kaw ka idhigo e polo nikech in jalno ma iye lit. Koro kata ilem machal nade, iywag Ruoth Nyasaye machal nade, lakini iyi lit gi gir wadu, in ibed achiel kuom jogo ma lemo kayiem kanono. Koro omiyo afadhali to wawe timo timbe mag ich lit. Wakuong're waaye gima iluongo ni ich lit, watim timbe mabeyo, wabed jogo ma chunjegi ler gi jowetegi, mondo eka lembwa ochop kuom Ruoth Nyasaye. Ok inyal bedo jalemo to koni iyi lit gi puoth wadu. Ok inyal mondo puoth wadu ochiegi. Kochiek tiwuotho e puodho cha kiwuoyo marach. Kata ka idhi to puodho no ing'udho law moko maricho ma Ruoth Nyasaye ok dwa. Ji aina ma igi lit gi kopo ni okadho e puothi tiwinjo mana kong'ur. Iwinjo kowuoyo kende. Iwinjo ka ong'ur kendo owuoyo kende kendo ok ok imore. Jomoko bende seche moko nyathi wadgi ni ei town kata owadgi moro ni ei town wuotho e town kuchocho. En koneno owadgi moro ka ni e town rachne malich. Ogo mana gima dang' nege kata gima dang' gole kuno mondo mi oduogi ochandre obed ng'at machandre ka gichandre. Koro omiyo wadwa ja Islam wabed jogo moherore owegi wawegi. Wabed jogo mohero gige jowetegi. Wabed jogo makonyo ka ng'ato timo ng'ato gimoro ng'ato oyudo nigi mtoke moro tidhi iwacho ni mashallah. Wacho ni e ruoth ma e kaka Ruoth Nyasaye dwaro. Ma e kaka Ruoth Nyasaye dwaro mondo wabedi. Yani ineno ka wadu ringo gi gari mang'ich wacho ni ma e kaka Ruoth Nyasaye dwaro mondo mi wabedi. Ruoth Nyasaye okonyi, wan be okonywa. Ikwan Ruoth Nyasaye mondo mi okonyu duto te. Ma ok ni eh ng'ani tingo mana gi gari ya. Ojisikia manade ni. Ng'ani chal nade ni. Ng'ani ok an ok ahere, ok ka ok ahere. Ng'ani ichako ketho nying wadu nikech ich lit ma ineno kuom gache ma gache moringo godo cha. Koro omiyo gino oseduoko gwenge mang'eny chien nikech ineno ka nyathi moro owuok e sikul. Nyathini nyithindo somo maber, ong'ang'ana kendo mondo mi oyud namba maber. Koro kodhi yudo namba maber to jogo ma jo igi lit ma be nyithigi somo e sikulno eko to gin gi ich kwar ok gidwa ni mondo nyathi ng'ani mondo owuog nyathi maber. Jogi dhi ne ka nyathi cha kajuoga ma rund nyathi cha ma nyathi cha bed nyathi moro ma koro kendo pache ok ti kendo koro ok tim maber e sikul koro kendo en ng'at ma madho mana kong'o madho mana njaga orundre kama obede ni obed abeda nikech ich lit ich lit duoko gwenge mang'eny chien. Iyudo ka ng'ama dowuok e gweng' ma do konyo gweng' kata gi paro maber ng'ani osekawi morunde morunde morundore kabisa nikech en ng'at marach nikech en ng'at modhi konyo piny koro ng'atno neno ni ng'ani en ng'ama ber sulwe ne ler. Lakini gikawo sulwe ma gitweyo ma giketho ma gikethe kabisa mobedo ng'at ma koro ok chal ka dhano. To en ng'at ma ne nigi paro, nyalo konyo gweng', nyalo konyo ji, nyalo golo ji maskini, ne ng'at manyalo neno golo gweng', miyo gweng'no bedo gi power, lakini kawe makete chal ka ng'at ma onge gi power nikech ich lit. Ich lit miyo ji ok oherore, ich lit miyo ng'ato ok ohero wadgi, ich lit miyo ji negore, ich lit timo timbe moko maricho ma Ruoth Nyasaye ok dwa. Koro miyo takulu kasanati kama takulu nara kathaba. Ich lit miyo chamo beyo magi mitimo, lembi milamo, Qur'ani misomo, fungo mari mitweyo mari mitweyo, gimoro mitimo Ruoth Nyasaye maber, miyo gicha Ruoth Nyasaye ok rwaki nikech in ng'at ma iye lit gi ng'at gi wadgi. Koro miyo kidwa bedo ng'ama ber Ruoth Nyasaye tibed gi tubu ilallahi min alhasadi, ibedo mabor gi gima iluongo ni hasadi. Mama miluongo Ruoth Nyasaye wacho ma buk mar Qur'an niya, wa min sharri hasidin idha hasad. Koja ng'at ma timo ich lit, ng'at ma kowinjo ka ich lit dwa biro kuome, wacho ni audhu billahi min alhasad. Wach ni kuong'ori Ruoth Nyasaye mondo mi oketi mabor gi gima iluongo ni ich lit. Kiwinjo ka gini dwa biro kuomi, to kuong' gini obed odhi mabor. Kuong' gi nying Ruoth Nyasaye odhi mabor kik odonj e chunyi kata kik odonj e iyi. Kata kik odonj ne obiro e pachi. En gima rach, ochalo kaka jachien. Kaka dang' ikuong gi jachien, kik jachien donj kuomi cha, kaka onego bed ni ich lit bende ikuong'ori mondo kik donj kuomi. Naam. Waqala ba'du laysa shay'un adarru min alhasadi. Wa yufsidu al-imana kama yufsidu sabru al-asal. Kendo ich lit ni lilo, lilo yie mar dhano, kendo ketho yie mar dhano, ketho imani mar ng'ato. Kaka chilo ketho asali. Nyalo kawo chak tiketo e makaa, kethore cha, makaa chako loko chak bedo marateng'. Koro ng'ach morwako kanzu, oketo nyaka tai, mobedo ng'at marachar kabisa, wiye te, lakini iye lit, ng'ani onge mbele Ruoth Nyasaye. Gin achiel kuom jogo ma ramoki mag mach mbele Ruoth Nyasaye. Koro kidwa bedo ng'at mok ramoki mar mach, to we gol gima iluongo ni ich lit e chunyi. We neno ni nyathi wadu ich lit, we neno ni chi wadu ich lit, we neno ni wadu ich lit. We wadu mondo otim timbene mabeyo ma Ruoth Nyasaye oyango ni nyaka otim mondo obed achiel kuom jogo mabeyo mbele Ruoth Nyasaye. Waqala ba'du laysa shay'un adaru min alhasadi. Eka achiel kuom jogo modhi matut e din mar Islam wacho ni onge gima hinyo ji, mahinyo yie mar ng'ato maloyo gima iluongo ni ich lit. Yasilu bisababihi ila hasidi khamsa uquba. Ng'at ma iye lit yudo chandruok abich e wang' piny kar kae. Kaachiel kuom chieng' giko piny bende oyudo chandruok. Chandruok ma ng'at ma iye lit yudo e wang' piny kar kae, ghamu la yanqati'u. Oyudo stress ma ok rum. En pile pile mana gi stress. En gi chandruok, wiye bare maonge kama iketie. Nikech en ng'at ma iye lit. En mama ma iye lit. En ojana ma iye lit. En gi stress ma ok rum. En gi okuyo sa ka sa. Nikech oparo ni ng'ane kawuono dhi bedo godo to an ok adhi bedo godo. Ng'ane kawuono dhi bedo gi gari an onge gi gari. Ng'ane ka dang' akaw gach ng'ane cha mondo adhi awang' kik nere. Ere kaka an daidh mtoka to kaka ng'ane idho mtoka. Bed ng'at ma ong'e ni Ruoth Nyasaye komiyo ng'ane in bende omiyi. Kik ibed ng'at ma komiyo Ruoth Nyasaye omiyo ng'ato to laumu Ruoth Nyasaye ang'o miyo ng'ato an ok imiya. Ruoth Nyasaye pogo pok mare kaluwore gi kit kaka opange. Huwa adilu ala kulli shay'in. Ruoth Nyasaye en mwadilifu kwa kila kitu. Kwa onego bed ni wabedo jogo ma ok bed gi ich lit, nikech lit miyo wabedo gi kuyo e chunywa, chunjwa pile ka pile. Ng'ato wiye bare, ng'ato tuore, kara gima tuoye mana gima wadgi oyudo, kom ma wadgi onyiewo, TV ma wadgi ni godo, ot ma wadgi ogero, maisha ma wadgi nitie. Ogombo mondo mi obed e maisha no, wadgi wadgi kik bed e maisha cha. Kata nyathi wadgi ofaulu e penj, nyathi wadgi dhi bed oyudo cheo, nyathi wadgi en jatelo. Koro ma achiel kuom gigo ma osebedo ka hinyo chunjewa kendo osebedo miyo dongruok onge gwenge kata e ute mang'eny. Wa musiba la yujaru alaiha. Ng'at ma iye lit obo bedo gi gi lit ma ok ok lip, lit ma ok ok chule. Wan jo-Islam wabedo gi yie ni kopo ni ka ng'ato wuotho ka en ja-Islam to kudho odhi ochuoye to Ruoth Nyasaye chule ewi kudho mochuoye cha. Ka tuo omake, Ruoth Nyasaye chule ewi tuo momake cha. Ka wich moro wiye bare, wich bar moro make, Ruoth Nyasaye chule wich bar momake no ero. Oyudo thawabu, oyudo mich madongo dongo. Lakini jalno ma iye lit en kata kudho chuoye, kata iye wiye bare, kata bed mana ni nyathine otho, Ruoth Nyasaye ok chule. Nikech en jal ma iye lit gige jowetegi. Koro miyo iyudo ka vijende mang'eny osebedo ka tiyo e dier boma, lakini oluor dok dala gi mtoka. Oluor dok dala gi mtoka, oluor gero ode moro maber e dala, nikech nitie jogo ma igi lit. Ma koneno kodonjo dala gi mtoka cha, to mtoka cha nyalo kata tael nyalo barre kaluwore gi yath moketne e ndara, kata en owuon onyalo tho, onyalo tuomre gi mtoka moro, oluor ni ah, kadhi gi mtoka ni dala kucho to ok anaduogi, be ok anachop dala. Nikech nitie dayo moro nitie dala kacha ma konena kadonjo ni eh, to koro kumo wuoyo mana kende owuon. Koro ich lit en gino ma Ruoth Nyasaye odagi. Ng'ama iye lit kata yud ma chandruok machal nade, Ruoth Nyasaye ok ng'iye. Wala yanzuru ilayhi birahma, Ruoth Nyasaye ok ng'iye gi gweth nikech en ng'at ma ok ohero gige jowadgi. Koro ich lit en gima rach. Wadau idha ishta'ala fi umma tafarraka umma. En tuo ma kopo nodonjo kuom ji to miyo ji ok bed gi winjruok maber e kor gweng'. Kendo en tuo ma mono gweng' bedo gi maendeleo. En tuo ma miyo gweng' bedo maonge gi jomosomo. En tuo ma miyo dala ka dala bedo gi koko ma ok rum. Nikech ng'at ma iye lit cha biro paro pile ka pile kaka dotiek dala, dala ka ng'ane, dotiek wuod ng'ane, e kaka ng'ane nyalo ringo gi mtoka to an ok aring gi mtoka, ere ka nyathina nyalo bedo e dhoot, nyathi ng'ane to dhi maber. Ma gima ok ber kopo ni in godo e chunyi, en gima rach. Kata ilemo to in gi gini, Ruoth Nyasaye ok ng'i kaka dhano mohero. Wa madhamat la yuhmadu biha, kendo ng'at ma iye lit en obedo ng'at ma nigi lawama mok rum. Kamoro amora modhiye to ji koro ringe aringa. Ng'ani ni bwana kokadho buti ka, obo kwanyo tiendi, pondi kik one kata tiendi. Ng'ani ni ka kokadho ka sani, obo kwanyo tiendi, pondi kik one kata tiendi. Kendo ng'ani ni endi kopo noneni sani, kik imiye kata pesani, obo tiyogo marach. Yaani ng'ato ng'ato luor kaka dang' obede e maisha ma mare. Ng'ato luor nikech in ng'at ma iye lit gi geje. So, wa yaskhathu alayhi rabbu, kendo ng'at ma iye lit Ruoth Nyasaye iye wang' godo. Ng'at ma iye lit Ruoth Nyasaye ok ohero. Ruoth Nyasaye iye wang' gi ng'at ma iye lit. Ruoth Nyasaye yaghdhabu ala hadha rajulin. Ruoth Nyasaye iye wang' gi ng'at ma iye lit, dayo ma iye lit, mama ma iye lit. Ng'at ma iye lit gi wadgi Ruoth Nyasaye ok dwa. Kama wayagliqu anhu abwaba tawfiq. Ruoth Nyasaye loro dhoot mar beyo mar gweth kuom ng'ani. Ruoth Nyasaye loro dhoudi mag gweth kuom ng'ani nikech en ng'at ma iye lit. Koro wadwa kata nyamera masani mowinja sani manigi tuo aina ni e dende, tafadhali duog kuom Ruoth Nyasaye, iwe wach mar ich lit, imi maendeleo obed e gweng'u, imi maendeleo obed e dalani, ibed ng'at ma chunye ni thuolo gi gir wadgi, ng'at mohero ne wadgi kaka oherore en owuon. La tu, la tu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulu jannata hatta tu'minu. Ok unudonj e od polo nyaka ubed jogo moyie Ruoth Nyasaye. Wala tu'minu hatta tahabu. Kendo ok unyal bedo jogo moyie Ruoth Nyasaye nyaka uherru. Eka nopenjo jopuonjre mage niya, awala adullukum ala shay'in idha faltumuhu tahababtum. Ok ang'isue gima kopo ni utimo to unubed jok moherore kabisa kabisa. Jaote Muhammad nonyiso joge jaote Muhammad nonyiso jaote Muhammad ni ya Rasulallah, akhbirna bala ya Rasulallah, nyiswa ni en ang'o ma kwatimo to wanabed jok moherore maonge ich lit mane wabedogo nyaka chieng'. Eka jaote Muhammad nonyiso afshu salama bainakum, to goluru salam kidongo gi wadu, mos wadu gi mos mar Ruoth Nyasaye. Mose ni okwe, en be odwoki ni okwe. Mose ni assalamu alaikum, en be odwoki ni wa alaikum salam. Ma e tie gima iluongo ni okweuru, okweuru, assalamu alaikum. Kwe mar Ruoth Nyasaye gi gweth mar Ruoth Nyasaye obed bed kuomu. Ji ma e dholuo en kwe, Kiarabu en assalamu alaikum. Jaote Muhammad ni afshu salama bainakum. Beduru jogo mamosore tadkhulu jannata bisalam. Unudonj kar dak maber mar polo gi mos mar Ruoth mar mar miyo ubed jok ma oherore e wang' piny kar ka. Koro herruok ber maloyo bedo jogo ma igi lit. Wakila inna Allaha ta'ala amara bil isti'adha min sharri hasidi kama amara biga min sharri shaitan. Kendo wacho ni Ruoth Nyasaye owacho ni wabed mabor gi gi shida gi shari mar ng'at ma iye lit. Wabed mabor gi shari mar ich lit. Kendo onego bed ni wawacho pile ka pile ni audhu billahi min sharri min alhasad min sharri hasidin idha hasada. Onego bed ni wakuong'ore pile ka pile mondo kik wabed jogo ma igi lit. Wabedo pile pile ka Ruoth Nyasaye ketwa mabor gi ich lit. Kaka wang'ise pile ka pile mondo mi oketwa mabor gi jachien. Kaka wabedo ga mabor gi jachien, onego bed ni wakuong'ore pile ka pile oketwa mabor gi ich lit kaka oketwa mabor gi jachien. Kaka wadwaro pile mondo ng'ato ng'ato bed mabor gi jachien. Onge ng'ama oyie bedo machiegni gi jachien. Lakini jomoko wacho ni wan mabor gi jachien, lakini gin osiepe jachien. Nikech biduni fahmihim, nikech ok ging'eyo. En obor gi jawaneno, obor gi jachien, kendo ogo jachien vita, to en achiel kuom osiepe mag jachien mongo jachien lwedo. Koro miyo tafakari, bed ng'at maparo kama entie gi yo miluwo, be en yo maber adier. Ok ana iblisa ata baba Firauna faqara'ahu. Emomiyo chieng' moro jachien nodhi e dala, dala Farao. Kono dala Farao to duong'o dhoot. Ndalo noyudo ka ja Farao luongore ni Nyasaye. Basto Farao ng'ise ni penjo ni mano ng'ama luongo dhoot no? Jachien nonyiero mopenjo Farao, ng'iso Farao ni kodo bed ni Nyasaye adieri ma jahalta alayya. Kode in Nyasaye adieri ok de